achako chamo plumbing. Plumbing kelo pesa. Okay. Wisi ya kubedo matiti town. Mano podi. Yes. To pesa itero kanye koso jogi ndose chako luwi ineno ka. Jogi to nitie. Jogi nitie ok wacho jogi nitie. Koro in kicheza ga. Koro kafwenyo ni kora sechako yudo matin e gini. Taparo ni koro onego adonje thum. Koro thum ni bende koro adwa donje to kaka adwa donje ba kia. Koro awacho ni to ayudo pesa dhi e studio. Chako wacho ni studio be pok nadhi. Koro adhi ir ji achiel ariyo adek ma ne wan godo machiegni. Iso ni bwana kama olan dwara jawa. Ne en japo mane? Steve Ojana. Yeah. Hey. Steve Ojana dwaro jaja. Eta wacho ni bas. Mani chun thum. Ogwela. Wacho ni bas koro ka ma opportunity. Koro jogo pinyani bwana rajawa ni ngegoyo. Ma Steve ne okoro piny. Pok adhi ka Steve joma approach gi amanyo sai. Okay. Rajawa ni ngegoyo. Confidence ba. Ni neno kiyinga la gimitimo ni fumile atawa gimiyeka. To kisani bwana. Timnia. Kapok idhi kama idwaro jawano. Manya gik machala jawa. Iyeki. Mondo mi train godo ki sami download live band. Then many gik machala jawa mano chupni. Ajawa yudo pure seche godo. Koro idhi kawo chupa tion kuoye koso. Iyo alo kuoyo. Chupa. Koro aketo live band go speaker. Amba ika anezido. Itimo practice. Ke chadwa na dhi Steve ne bwana. Ajawa goyo. Ibe koro ire wacho ni koro adwa chiemo kaka bolo chiemo. Cha. Ya sabe ya koro. Koro awolo kuwe chupa na practice dear na go zido ma serious. Then no romo di jawa ade ayo nini I inbox the manager. I inbox Steve. To Steve nyisa ni mondo me awo gi manager. Yes. To oro na number manager. Koro number manager to manager kuna ni upenja ni ingego ajawa. Tanyise ni ajawa go maber sana. Nyiso ni koro sechiegi. Asechiegi. Confirm out. Yani okata moro mi paro cha. Gini koro ja marka Steve Ojana nyaka koro wetich. Ajawa go maber sana. Maber sana. Chino ne Steve gocho Taki, Junction Taki. Ya kale Junction. Koro okona ni bitaki. Donj sa par. Mano manager. Aparo notiyo gi Kefa Ben. Donj sa par Taki.